Nyakora Mugejuang ochopo kanyo sa achiela mamidhiambo kamora mora maintiere Nyakora Mugejuang. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag ang'ich welo moiko ni kawuono maen chieng' tich abich tarik 6 dwe mar 6 higa mar 2025 odiochieng' mabende oganda din Jo-Salam hingo nyasi mar Idul Adha. Mabende oganda dini Jo-Salam mawuok e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' makawuono noriwore kod jowetegi mayudore e piny ngima mar hingo nyasi mar Idul Adha, kama bende ne giyango jamni kata rombe mopogore opogore ka gihingo nyasi makamae. Happy Idul Adha ne johera kata ne oganda dini Jo-Salam mayudore kor gwenge duto mapacho kae, kendo ageno ni ne ubedo kod nyasi makare ka kinde nyasi makamago manobagi e counties mopogore opogore ote mag kwe ka achiel kod riwo oganda duto kanyakla emano med dhir e pacho kae. Nyakora Mugejuang mago ka achiel kod mamoko mathoth waiko ni otieno makawuono to mokwongo magi thuond weche mawamiyo pek. We don't want retrogressive political leaders ambayo wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila. Ni kuhimiza kadhalika Waislamu kuendelea katika furaha kama hii na kupendana na kusaidiana pamoja. Jodin Salam Pingima kawuono dhialo nyasi mar Idul Adha kama gikwayo jotelo duok chien liet mar siasa. We have today received at the port polio vaccines that is undergoing clearance, and in the next 8 days those vaccines shall have been distributed countrywide. Migao mar thietho yango chenro mag chwalo chanjo e osuptende mapachoka sama girito rwako chanjo moko pachoka. Wanya wacho ni wero no medore kuru jogno kar duoko be pito quality mar wuoch mawar bena giduoko piny. Waseneno ng'ikruok mang'eny e yor ohala nikech pesa doko matin. Pesa bende ok chope lwet jopiny nyaka mashinani. Johala matindo yuago nengo moidho mamedo rocho chenro gi mag ohala kaluwore gi pek mar ngima. Nyakora Mugejuang mago ka achiel kod mamoko mathoth e yor adimba akwai mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Belinda Phillips. Inyalo ndikonwa kokale nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni. Ote mag kwe kod riwo oganda duto kanyachiel ne ochuo chieng' e kinde nyasi mar Idul Adha e konde duto mapacho kae. Oganda dini Jo-Salam ne ochokore e ute lamo kod alap mopogore opogore mane obagi nyasigo, kama jotelo okwayo oganda dini Jo-Salam mondo opar jogo ma ochando e kor gwenge mopogore opogore kendo okweda siasa mar akweda mar dhoudi. Miche gi miche mag oganda dini Jo-Salam mapachoka kawuono oriwore kod jowetegi e piny ngima e hingo nyasi mar Idul Adha. Ne gichokore e ute lamo kod alap mopogore opogore e nyasi makawuono ka ote maduong' ne en mar kwe kod riwo oganda duto kanyachiel. E kaunti ma Uasin Gishu, jating dai mar jatend piny Faruk Kibet noriwore kodgi kama ne otiyo kod thuolono e kwedo siasa mar akweda mar dhoudi kowacho ni Jo-Kenya owinjo riw kamoro achiel mondo dongruok obed e gwenge duto. Kenya ni Kenya, Waislamu ni wa Kenya, Wakristo ni wa Kenya. Ile tunahitaji ni umoja wa Kenya. Ndio maana mnaona tunawaambia mchihatari sana na wale wa kabila, wale walisema Waislamu wasipewe identification. E kaunti Magarissa, jaten migao mar thieth Adan Duale, joten dini ka achiel kod jodak ne ochopo e muskiti kod alap mopogore opogore kendo kwedo jotelo manyayo siasa mar pogo Jo-Kenya. We don't want retrogressive political leaders ambayo wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Tunawajua usiku na mchana. Kenya tunataka iwe moja. Muislamu akwe na haki, Mkristo akwe na haki, kila mtu ambaye anaamini dini yake akwe na haki.
E county ma Migori, jakom mar Migori Muslim Community Development Omar Ibrahim mane wuoyo bang' tieko alam mar nyasi mar Idul Adha e muskiti mar Masjid ne owacho ni siasa momondo pogo jo Kenya kendo ketho chenro mag dongruok. Ka bende okono jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mondo were kod siayo jo Kenya. Watu wa siasa hawache kutuunganisha wa Kenya na hawache kampeni ya mapema. Wakati nafaa watu wakae, wenye kulima alime, wenye kufanya kazi fanye kazi, wenye kusoma asome, watu watulie. Wakati ya siasa ni bado. Allahu Akbar. E county ma Kisumu e kinde nyasigo mane obagi e lap mar skul primary ma highway, oganda dini jo Salam omed jiw mondo riure kanyakla kendo med konyo jogo ma ochando. Tushikamane ili tupeleke mambo yetu kwa kauli moja na tufarikiane kwa njia yoyote ile. Kila mtu ana rai yake na mtu ni kuheshimu rai ya mwingine katika hali yoyote ile. Ono wa sherekea Idi Mubarak kumjo Salam mantie Kisumu. Kwa hivyo wado kona nyasairo kama njo kuma ngimwando kata kikony mangeny mondo konjo kuma onge go mondo jichiem kama rachiel kaka nyasai dwar. To omakre ur kama rachiel obed jo Islam momakore. Ok jo Islam opogore. Kapo ji jolemo to jilemo dichiel. Ok ni jo mokolemo kiny, jo mokolemo rucha. E county ma Kilifi, Taita Taveta, Nakuru kod Isiolo, jotend dini kaachiel kod oganda dini jo Salam ne ochokore e muskiti kama kwayo mar kwe kod konyo jogo ma ochando ne omed dhira. Kazi ya kurestore order na security is specifically function ambayo iko na the security agencies. Kwa hivyo these issues of gangs ambao wanatembea town na kuparade na kusema kwamba wanataka kurestore order, I think it's uncalled for, it's illegal. Amani ni kuendelea kukaa pamoja, tusigawanywe katika msingi ya kikabila na watu wote. Kuna watu ambao wanazunguka wanajaribu kutugawa, lakini sisi sasa hizi Kenya we are very peaceful na sisi tunataka kuendelea kukaa hivi. Na wahimiza pia tuangalie wale hawajabahatika miongoni mwetu, hasa wakati hii ambayo uchumi ni ngumu, lakini bado kuna wale ambao wako na uwezo. So mimi nasema ya kwamba tudumishe amani despite the hardship of the economy. Nyasi mag Idul Adha ihingo kod chiwo mich mar yango diel karingo go ipogo ne jogo ma ochando e anyuola. Oganda makwara ma jo Islam kawuono ne wuok oko mar yuoro e alam moyiedhi mar Idul Adha e konde mopogore ma pacho ka mangima. E kaunti ma Mombasa, jodolo kaachiel kod jotelo mopogore ne okoni ma e thuolo ma jogo mani kod nyalo onego wuog oko mar siro jogo ma yutogi ni piny to chutho e pogo ring'o mag jamni ma iyango e nyasini. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. Kumchinja mwanawe aliyempata katika en alam manotimore Masjid Kulthum mantiere Kizingo e bura Mvita Mombasa. Kai, oganda jo Islam ne jo yuoro kar rombgi e alam ni mar Idul Adha, ma bende en sikuku mar yango jamni mane otelne kod jadolo Islam Mohamed, kendo ne oyuorie gi jotelo mopogore. Ni ibada ambayo unaitekeleza kwa hakika ni kwa sababu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna ambayo mtume ametufundisha kila Idi inapotokea, na sunna hii ina historia kubwa katika Uislamu. So ni kutakia tu Waislamu wote na wa Kenya kwa jumla sikukuu njema na kusema kwamba hii ni siku ya kupendana, siku ya umoja, siku ya kusameheana, siku ya kubebana, siku ya kufurahi na kushirikiana kama familia inshallah. En kinde mane ojiugoro jogo mani kod nyalo mondo parie jogo mayuto gini pinye nyasi ni mar yango jamni, kabende jodak Mombasa ojiu mondo mi osir lwedo chenro ma piny owacho dhi godo nyime mar gero udi mikoni nengogi oyueyo. Kwa hivyo ni kuhimiza kadhalika Waislamu kuendelea katika furaha kama hii na kupendana na kusaidiana pamoja, na ili kuwa katika unit moja Waislamu wote wakiwa wanatekeleza ibada hii kwa wakati mmoja. Waingie kwa boma yangu wajiregister. We don't want to create a situation whereas hawakuregister and then what is meant for them iende kwingine alafu itakuwa shida. So nataka nichukue tu fursa hii wasihi watu wa Mombasa waingie, wa secure, wa apply kwa hizo nyumba. Itakuwa ni hasara kubwa kama nyumba zijengwe maeneo ya Nyali ama maeneo ya Kisauni ama maeneo ya Mombasa ama Changamwe, kwa sababu we have a similar project in Changamwe also, and then you find that our people here don't apply. It will be disastrous.
Bangalamno, oganda mathoth ne bende oyuore chich jamni makikwani kuma ohala ne ochacho. Nyama ambayo tunachinja kutoa sadaka kwa wale ambaye hawajiwezi. Tunawasaidia kwa sababu Mungu amesema wale ambaye wanaweza wachinje na wasaidia wale maskini. Leo si mwenye anachinja si siku yake ya kukula. Leo anasaidia wale maskini ambaye hawapati siku za kawaida kwa hiyo nyama. Na leo tunataka watu wote wapate nyama. Alhamdulillah kwa wale waumini wote, Waislamu wote na wale majirani pia wale ambaye si Waislamu pia leo ni siku yao kufuraha kupata watu jirani Waislamu wasaidie kwa nyama. Jo hand jamni ne oyuago kwan jonyiewo magikoni odok chien kipimo kod kinde mokalo gino ma jonyiewo koni timore kaluwore gi ng'awruok mar nengo jamni nikech uchumi mabende ni malo. Biashara ya safari mbuzi sivile yuko katikati, hakuna soko kubwa sana lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kile tumebata ndio tunashukuru alhamdulillah. Hiyo ni hali ya uchumi ndio imesababisha. Last time mbuzi ilikuwa 9,000 8,000. Leo hakuna chini ya 15,000. Bei imepanda maradufu sana. Na ile ambayo unaambiwa ni 15 pia ni kitu nyama mbuzi ambayo dhaifu sana. Si ambayo ile kubwa iko na nyama ile ambayo unajua ni nyama kweli ni 20,000 na. Lakini yote 9 lazima tuifanye. Enodichieng makawuono ni mar Idul Adha ma oganda jo Islam kawuono wuok oko mar yango jamni kama duong' magijiwo en jogo mani kod nyalo bende parie jogo maonge kod nyalo e chiemo makama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Sirikal ni okang' mar rwako dos maromo milion 3.2 mag chanjo mar gayo tuo polio kod dos milion 3 ne chanjo mar BCG masani ni e port. Jagoro mongirore e migawo mar thieth Ouma Ologa oyango ni gidhi bedo ka gichiwo yedhe chanjo mag TB gi polio masani kwan ne ni piny ka ibiro kaw kuom counties maromo 35 kipogo ne counties maromo 12 ma mekgi oserumo kirito mago mabiro donjo pachoka. Omedo ni yedhe manie port biro chopo e subtende e indalo aboro mabiro. As we speak, we are running low of the vaccine for BCG vaccine, which is the vaccine for TB, and also we are running low on the polio vaccine. And those are the only two vaccines that we are running low on. We have 2 weeks of stock. As we speak, there are 35 counties that still have the vaccine, and around 12 counties that have run out of the vaccine. And what we are doing is to redistribute. For example, we have taken some vaccines from Garissa back to Nairobi, from Meru and Embu, back to other counties in Western, such as Trans Nzoia. And we are trying to make sure that we share what we have in the next few weeks. But we also have good news, and today I want to announce to the country that we have today received at the port polio vaccines that is undergoing clearance, and in the next 8 days those vaccines shall have been distributed countrywide, and that means that as we redistribute the 2 weeks of stock that we have across the country for the hospitals that have run out, we are trying to get the hospitals that still have a stock, and we are very grateful for the facilities that are sharing out. Jatend piny William Ruto kawuono bago romo moriwo jodito mag bengi mawuok e pacho kae kaachiel kod mago mawuok e pinje maoko e yor jiwo kaka bengigo nyalo timo ohala mabero chal mar kor lwasi e pacho kae e romo mong'ere kaka Africa Green Industrialization Initiative. Romo no mane obagi e kar jot mar jatend piny bure Nairobi bende noywayo riwruoge mopogore opogore, jota chenro mag bengi ma pacho kae kaachiel kod mawuok e pinje maoko kaachiel gi jokanyo mawuok e riwruok mar AUC. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Ne en romo manoyuore gi jodito mopogore opogore mawuok e sectors mag bengi. Romo mar bero chal mar kor lwasi mong'ere kaka Africa Green Industrialization Initiative mane obage kar jot mar jatend piny. Jatend piny William Ruto oyango ni romo no biro kelo tudruok makare mar bero tije mag bengi. The essence of this meeting is for us to have an opportunity to make sure that AGII represent
Africa's priorities, and we have packaged them well. Jatend piny omedo ni romo makawuono en mar tego tudruok ma piny Kenya osebedo godo gi bengi kaachiel kod riwruoge mag pinje maoko mondo kik Kenya dong chien e dongruok mar bero chal mar kor lwasi. Our convening here today seeks to deepen these partnerships, to collectively explore how we can position Africa not just as a participant, but as a major force in building and sustaining a climate-aligned global economy. We look to Africa's own financial institutions to ensure that the continent is not left behind in the global race towards green transition. Kagiloso e romono, jota chenro mag bengi mawuok e pacho kae opoyo romono, kagiwacho ni mano en okang' mokwongo mar bero tije magitimo, kagigeno ber e kinde thuolo mabiro. The initiative today of getting the African development and commercial banks together as bold but very necessary, because what it means is that the African entrepreneurs will be supported domestically and locally. On climate action and on integration, our ambition is to double the level of our green portfolio lending in our own organization. So this call is to say we're doing today close to 10% of our portfolio. The ambition for us is to double that to 20% by the year 2027. Kata kamano, oinga mokwako tije mag bengi ma jodito mag bengi ywakne gisani en kaluwore kod dongruok mag mbui manyasani kaka AI magwacho ni thiro tijege. The energy that is required to run the technology and computers that are required for AI is shocking. And if we don't have that energy, we are not going to run that AI, and we're not going to get the productivity that is required for us to be competitive, to run the industries that we want to export products and services outside of this continent. Jodito mamoko manochopo e romono ochalo ni nitiere dwaro mondo ket e timo dongruok mag kembe mabero chal mag kor lwasi ne ber mag pinje Africa. Not too far from us in Naivasha is Africa's only green data center. These are some of examples that we think can be rolled out throughout the continent, but that will require financing. Africa is at a unique intersection in the green industrialization and global climate narrative. It is both one of the least contributors to climate change and one of the most severely affected by its adverse impacts. So thank you, Excellency. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua owacho ni jatend piny William Ruto oserocho ahinya uchumi kod dongruok mapachoka. Koloso e kinde mane gitimo limbe e kaunti ma Makueni kod alwora mare, Gachagua omedo ni sirikal magichano loso biro konyo bero uchumi mar piny Kenya. Korka kore nyawadgi mar DAPK Eugene Wamalwa wacho ni nitie jogo matemo donjore e sirikandgi ka dwachgi en rocho chenro mekgi. Ako wapi mawadhe? Ndala mwiku. Nenda ipo manye. Ako huko. Ni unakumbuka? Huyu jamaa ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambayo tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Zakayo amejua anaenda nyumbani. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, ninyi mkiona hawa watu mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya. Tunatangaza kwamba tarehe 25 mwezi huu ni Gen Z Freedom Day. Wangapi anakubaliana itakuwa siku ya Gen Z? Hebu fanya hivi Gen Z. Fanya hivi Gen Z. We love this country so much. Some of us are ready to die for it. Don't let your country be messed up by Ruto. Mubesikia. Kweth moro mar rawere koro jiwo oganda jo Kenya ni oneni obede twech achiel ma okodeo kama giwuoke kata chung margi mar siasa.
Kweth mong'ere kaka Kenya moja olero ni piny Kenya biro goyo kang' mabora ponono ni jo Kenya owito chien kit siasa mag akweda mag dhoudi. Kane gitwak kod jofwamb weche, gileno ni giikre mar limo tunge Kenya te mar neno ni gikelo jo Kenya e twech achiel malong'o. Ewi mano gichano bende bago romo maduong' mar twak ewi midhiero ma osebedo ka mieno piny Kenya chakre loch yudre e thurka. Tuna invite wa Kenya wote tarehe 7 mwezi wa 7 Uhuru Gardens. Ndio tunongonezane sisi wote. And from that point, sasa tujue hii ndio njia. Njia ya education ni hii, njia ya health ni hii, njia ya farming ni hii. Ndio sasa Kenya sasa zenye inapona ikuwe conducive kwa kila mtu. Mtu mwenye yuko kazi, mwenye hayuko kazi. Mzee, mchanga, enjoy kuwa Kenya na enjoy kuishi Kenya kwa sababu Kenya ni ya kila mtu. We must reject any development model that discriminates a region against another, a tribe against another. Development to a region must not be at the expense of another. That is why we are saying maendeleo bila ubaguzi. Because if you can discriminate development against a people or an ethnic group or a region, it means you can discriminate. Sirikal mapachoka korogeto medo kwan jopuonjre masomo e mbalariany mag piny owacho mag mbui kata Open University of Kenya kowuok e jopuonjre 3,500 nyaka jopuonjre 50,000 e giko higa mar 2026. Jatend migao mar somo Julius Ogamba olero ni chenro no biro chiwo somo e yor lony manyasani kendo mang'ato timo ka en thuolo komedo ni mai dhi duoko chien omenda mitiyogo e dhi mbalariany mopogore opogore pachoka. Kane oloso e bura mar riwruoge mag mbalariany, Ogamba omedo jiwo singo ma piny owacho chwalo ne mbalariany mag piny owacho makale midhiero mar omenda kod gope mamedore. All the other departments to see how we actually can get this. We have a target of reaching 50,000, over 50,000 students by 2026, end of 2026. And that will actually assist in the university becoming self-sustaining. As you are aware, we have challenges in the funding of universities, and the more students we have, the more programs we have in the Open University would assist it easily be weaned off the exchequer once we have that number, that optimal number. If you look at our Vision 2030, we are talking about prosperity by 2030. But the question is, whose prosperity is? Who are these people who would be prosperous? If you don't give education, it means we are excluding people from that prosperity. So this is exactly one way of fulfilling the vision. Nyakwara Mugajuang yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gisani kata kamano asoma nemo kukum ote ma uchwalonwa e Facebook kama ontiere achiel kachiel. Bernardo Mondi wacho ni niko live ka bende George Benja wuod ka koduogo wacho no luo chenro makare kabisa koduogo North Kanyamkago kae. Kambona Jangolo moja wacho ni watching live from Kamagambo Kangeso. Obuke okweko imbana no ote ni kai wacho ni Ramogi Ler intiere inenowa ka intiere Kayole Nairobi. Ote machielo Kennedy Owenga bende wacho ni Ramogi TV ka an umoja enako akwayo ne Pastor Asentus George mano hawi maber mar Edol Adha. Erokamana inya Samuel Achenji bende wacho ni yo makare opija ya choma mar Nyamasari ya Kisumu wacho ni no yo makare kendo ka entiere Nyamasari ya Kisumo kod min ode mano Mama Brighton kod jochuma duto ma Kisumu. Jack Jawarianda bende wacho ni yo makare ka entiere Sakwa Warianda Beach. Nyakwara Mugajuang med cholo pachi kotudore kod chenro marwa duto mar ang'ich welo midhiambo makawuono. Akaw mana yoyo madundo kaduogo to wadhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Kik idhi mabor. Kikipari ewi bedo gi loch, mak mana niti matek ibed jalno manigi lony bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application,
na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. M-Pesa. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gimoko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sadek mar okinyi, mana e Ramogi TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya de. Winj tuak mago Ratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi Ajwang' e weche manyiena mag ang'ich welo. Apisas moko 10 manogore e lweny mar ariyo mar piny ngima kata World War II koro omi mich kaka yorno mar duoko lwedo kuom tich mane gitimo. Apisas go bende biro yudo omenda mabiro konyo siro ngimagi e yore mopogore opogore. Efi Nyakidi gi ler mathoth. Kar saa 4 mar okinyi, Kipcherek Arap Biomdo riwore kanyakla gi jowetene mane ogore gode lweny mar ariyo ma piny ngima kata World War II. To kata obedo ni hike oniang', Biomdo pod paro maler kaka ne en hero mare mariwore gi oganda mamoko e lweny makamano. Serikali nasema nataka mtu na ingwenda. Napima kama mtu kishwa na nifanye namna hii na washa. Kama mtu roho nakimbia namna hii na washa. Ikipima yangu nasema mapana hilo. Itakwenda mimi nakwenda tu. Wachore ni oganda jo Kenya makwan gi dikala 1998 nogore lwenyno. Kipcherek Biomdo ma en achiel kuomgi ne en dreba kendo tije ne en tero chiemo ne apisas mopogore opogore. Biomdo lero kaka bedo ni ne okosomo kata ng'eyo dho Kisungu ne chuno mondo ng'ato lokne e kado winjre kod apisas manotero negi chiemo kendo e kado rakre gi jo asiki. Afrika. Kibi meat, milk, bread, cake. Mila simama minaingia iko kamba na kamata kwa nini ya lori. Naingia ndani. Mimi tubuia kama nyama au maziwa au very good my brother. Abana iko kitu napajia mimi. Mimi nakuja salama mpaka sasa. Hero margi maduong' en mondo mi piny owacho owinj ywakgi masiro gi moloyo te yor yuto. Joma nogore lweny mar Second World War gin gi tabu nikech jo Kenya ami wige wil kodgi ok pargi koro kosemigi medal kama onge kony moro kendo nikech negi gore chon sani koro ng'eny jok ti ng'eny jok wuothi mboma negi goga odino itgi okuny wach moko be ok nen koro ka sirikal mar Kenya nyalo konyogi to nyalo bet maber kabisa.
wanyalo mor. Kwa mwaka mara 2 wanaletewa hela ambao tunahakikisha kwamba wale wote wako hai wanapata hizo pesa. Na hata wiki ijayo kuna pesa ambazo tunawapatia ambayo tunawasubiri the British League ya Kenya ambao ndio wanaandika hizo checks. Kata obedo ni koro gionge teko kaka chon. Mich magiyudo en rapar ahinya makinde mane gigore lweny mar ariyo ma piny ngima. Efinya Kidi, Ramogi TV. E kinde ma piny Kenya ikore ne somo budget ma higani, ridruok mar nengo ngima pachoka okodiyo mana jonyiepo kende, to nyaka johala matindo ma pachoka matemo kar nyalogi. Kata kamano, giyango ni okosebedo mayot negi kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Lipota marwa Millicent Adhiambo olimo moko kuom johala e chiro ma Kibuye kod Uhuru Market mayango duono mar ohala masani gi neno e ohandgi. Pile ka pinyoru, wego hala mapachoka, yepo kagin kod geno, kata kamano tinende, geno no, dhika duono, tonango, miche gi miche mag wego hala matindo, yor yuto margi, kuom higa achiel sani, olokore yulo ayula. E chiro Kibuye, picha mako johala moko, kayul tero, moko okumo, moko pango mwandugi, kamoko, to dengo, kaluongo jonyeo. Waradogi Caroline Owuor, mauso mtumba mag ronda nyithindo, kod nyawadgi Jagwa Otieno, mauso wuoch, gileronwa ni kuom dweche 12 sani, ohala okosebedo mayot kodgi kaka jomtumba, kaluore ni kaka gimedo wero, kaka bech mwandu medo idho, kendo gisebedo ka gihinyore nikech kata ndhatho mag mwandu magiwaro bende koro dok piny. Kaka wamedo wero, kaka bech gik moko medo idho. Bech gik moko osebedo ka dok piny kech nwan gi geno ni bang' somo budget ma last year gik moko nyalo dok piny. Okosebedo ka timore kamano. Gik ma uso bech gi biro mopogore gi bei mopogore opogore. Nitie mo kawo gi 15,000, nitie mo kawo gi 20. To be lokruok okosebedi. Madang' awuondi ni samoro aseyudo gir 15 kata gi 14. Wanya wacho ni wero no medore. Kuru jogno kar duoko be pito quality mar wuoch ma war bene giduoko piny. To customer en ng'ama ng'iyo quality. Koro chuno ni wadhi asara, koro wadhi piny, koro idok ka kiwero. To gimi wero kono nyade matin to expenses be nya end up no chame te. Koro end up ni gimido malong' manya konyo ngima ni onge. Komachielo, e sekta mar uso chiemo kaka omena kod mwandu mang'aw kaka nyanya, Esther Onyango kod Caroline Awuor mose uso kuom igni bora, yango ng'ikruok magineno e ohala, ka gikoni pesa onge, kaluore gi osuru ma sirikal ne omedo e mwandu mochuno kod mauta magikoni e mariembo gimoro amora pachoka. Omena nam, ng'eny gi thoth gitiyo gi fuel. To fuel kose medi, to at least gimoro amora medi. Kaka an jo omena, nengo dhi malo. Chon ne wayudo gunia gimoro kata 4,000, 3,000. Sani wawuoyo 10,000 gi wiye. 10,000 gi wiye no kiuse midogi ok yot. Samoro nyalo biro kode to chako dhi ong'adi. Waseneno ng'ikruok mang'eny e yor ohala nikech pesa doko matin. Pesa bende ok chopo e lwet jopiny nyaka mashinani. Magi timre kalure gi taxes mane sirikal impose e bidha moaomo. Magi timore kalure gi distances mwakava ka wakelo mwandu, transportation cost bedo malo. Miyo ka pimo ohala manye watimo higni mokalo chien, gima wantie kawuono ni kata obedo ni sirikal koro biro somonwa budget to ohala to ok odhi kodwa maber. Bernard Okoth ma en jalos kombe Kibuye kod jowetene koni kalure gi budget misomo higa ka higa mamiyo ochumi siko idho oan gi duono mokalo nikech kata bei mane giwero godo odhi malo kowuok e siling 350 nyaka 450 e mita achiel mar law kom e kinde ma pesa mijuogo bende medore piny maru to jonyiewo be ok mienji. Inyalo for instance material per meter no wanyalo ware at 350 but koro kalure ga economy osebedo kadhi budget misomo yearly iro ka material mane nyalo waro at a cost of 350 sani ware at a cost of 400 or even 450. Kwan jonyiepo odok piny ahinya kalure kaka economy sani tek. Some years back dhano ne nyalo juogo even as little as 10 shillings but koro as years go by ido ka pesa mijuogo no medore year after every year. Kila ng'ato ka ng'ato ywak
ma gige mag bawo ng'eni gin kaka luxuries. Ng'ama nyiewe en mane samoro osebedo well prepared nikech ng'ato samoro nyalo koso pesa, ok onyal biro yudo pesa monya nyiewo go kom nikech kombe gi wauso gi pesa mang'eny. Mondo mi yud ka ng'ato wuok kamoro mabiro nyiewo kom mar kata siling 50,000 ok en tich mayot nikech yuto ni piny. E chiro Mauru Market, Lavenda Atieno ma en Johan Duka yango ni bech mauta mamiyo nengo wuoth medore ka gidhi wero miyo giyudo lal e mwandu kaka mogo, sukari e kind mamoko kendo kata jonyiewo magi mag mok kuon thothgi sani odok e arega. Chono aro mogo 1500 to 1600 but sani mogo sechopo 1970 2020 bel matin gi maduong'. Koro inyalo neno difference no oidho oduong'. Kata kwa dhi wero to transportation imedo. Nyaka wamed transportation nikech mogo boidho gik magikelo. Alafu poko okoyot sani otek. Jologo yango ni sani pogruok maduong' nitie nikech kata mana e dwe ok ginyal yudo nyinyo mar ohala mane giyudo higni mokalo. Like before in a day ninya was up to 10,000. Sani nyago mkara mondo 5,000. Nyiepo dok piny kabisa. Kala sani kuma uweni wan gi nyithiwa moko mantiere school ma noriebne school fee pok ochunya kasani to pesa be wakiaka kwa dhi yude nikech otek. Ido ka pesa mitimo ni idwa ni chiem e mada chulo ni rent e mada tero nyathi school gi gik moko mang'eny. Koro rate ma dhano dwa nyiewo godo nitie gik iluongo ni basic needs. Dhano miyo basic needs priority. E kinde ma giywago mondo sirikal odwok piny osuru ma hinyo sekta mar ohala e budget mibisom gikoni sani ohandgigo gidhigo mana nyime nikech gionge yo machielo mar yuto. Ato sani gero kwa ata ogego mabe kaka no land wach kazi mtaani na tema tek mondo abla mondo ayudego dipo kalisi ja boost na kalisi kade pesa kazi mtaani ne kama ke matin mi wasing mi abich pila no at least ina math nyado 15,000 more medega stock. Wan kwayo sirikal ni koyie to med no olos no apiny odwok no nengo gik moko ma dhano tiyo ga ahinya. Akwayo ni sirikal owinje ywak jo ohala moloyo odwok no nengo gik moko piny mondo dhano yud kaka lokore. Sana full ko duoko tutiko weche gite nikech kata kidhi duka jaduka koni mana ni en siling 5 na ome kama ameda riyo kidhi wero japur koni ni na tiyo gi mauta mang'eny ka gopi kichake dhi transportation jamtoka be wacho ni mana mauta medi kwayo na maduong' kande serikal nyalo winjo ywak kaka johala ma e Kenya do dwoko no fuel piny because that is a controlling factor in business. Kakoro oganda rito lendo mar budget johala ni e chiro makibuye mana kaka johala mamoko matindo ywak ne sirikal mondo odwok pek ma okwako sekta mar ohala odwok piny osuru ma ijuogo mwandu mochuno e kin fongruok mamoko mabiro miyo ohala go ok podhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Wuoth mar M-Pesa sokoni ochopo e giko wuoth mare mar juma achiel e gwenge mag dhowath Nam Chumbi e dhowath ma Pirates koda kar romo mar Mama Ngina e boma ma Mombasa. Ma en chenro mar dhialo higni 18 mar chwalo chenro mag M-Pesa pachoka. Wuoth mar M-Pesa no mako mach e dhowath ma Pirates kod kar romo mar Mama Ngina kama jodak ma Mombasa no yudo thuolo matudore kod jolendo mag nyakalondo ma Citizen mane ochopo gi ote mar M-Pesa. Ina maana kwamba kuna mengi mazuri ambayo yatakuja. Imekuwa safari ya kufana, na kwa wale ambao bado msafara hujafika kwenu, wakifika pale sokoni kwenu hakikisha umetokea, manake sisi tunasema ni M-Pesa Sokoni Festival, Royal Media pamoja na Safaricom. Unataka sanduku tugo maywayo Uganda mar M-Pesa kata box notim kod jomiji nyiero Mwala kod Munae mabende nomiyo ji mich modhuro. Kaluwore kod apisas mag Safaricom, jo Kenya osebedo ka yudo chenro makare mag M-Pesa. Because part of what we do at M-Pesa is to make sure we're transforming lives and giving people opportunities ordinarily where they would not get opportunities. If you're at the coast, please head to Mombasa Sports Club tomorrow. Join us in creating a fantastic digital lifestyle, a fantastic area that we can stay together, work together, and just make Kenya great.
Ber kata kamano okorumo kamano ne jodak ma Mombasa kanyasi maduong' mar M-Pesa idhi bagi e alap ma Mombasa Sports Club. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Adoni mundu nyisa unungiru achon, ungeru kum tulo moro monade, nikechar kagima ne unjari ogi usengeru kum igni mang'eny, nenre nuheru, adoni mundu nyisa. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. E weche mag tuke en klab mar Migori Youth biro rakore gi klab mar Luanda Villa e tuke mag National Super League e lap ma Migori Stadium chieng' Jumapil. E moko kuom tuke ma ibiro bagi e pewe mopogore opogore e lap ma Moi Stadium Embu. Tugo biro bedo maliet e kin klab mar 3K gi Fortune Sacco. Fortune Sacco omako thuolo mar adek e chung' mar timbe points 12 to klab mar Nairobi United momako thuolo mokwongo e chung' mar timbe. 3K komachielo omako thuolo mar 9. E tuke mamoko mibiro bagi chieng' Jumapil, Darajani Gogo biro rakore gi Sam West e kinde ma Vihiga United biro tugo gi Kibra Black Stars. E alap ma Bomet, APS Bomet biro tugo gi Nzoia Sugar, ka Mombasa Stars biro tugo gi MCF. Nairobi United biro hinyo lum gi SS Acid e alap ma Dandora Stadium. Biro weekend. En game matek ahinya kech en game mar derby to position ma wantie sani e league dware mondo wawin game ma modong' te, lakini sani focus marwa en game ma weekend ni on paper ochal no tek, lakini wan kaka prepare game marwa ng'eni Nyasaye ni kodwa. Nyasaye osebedo katayowa odiochienge mang'eny sana, kwa hivyo kata weekend ng'eni Nyasaye bochung' kodwa. Kaka waendelea gitimo zoezi marwa kijende expect positive results kich gibe gi photo instruction ma wamiyogi to ng'eni weekend result bobet maber. Klab mar Bungoma Queens dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tugo mar nus finals mag FKF Women's Cup chieng' Jumapil e kin gi klab mar Vihiga Queens. Godfrey Mabonga ma en kocha mar Bungoma Queens lero ni tugo no ok bibedo mayot, kata kamano en gi geno mar yudo loch e tugo ma ibiro bagi e alap ma Mumias Sports Complex. Kabende no wuoyo gi jofwambo. Captain mar club no Doreen Ouma kachiel gi jatugo Ruth Kurgat omako motegno ni kata odoko ni historia ok ni kodgi, gibiro timo manyalore mar kawo loch kendo donjo e finals. Jaloch e kin Bungoma Queens gi Vihiga Queens biro rakore gi jaloch e kin Police Bullets FC gi Kibra Sacco Women.
Just want to tell them, let them come in numbers because they have been there for us. They have been pushing us, and this is the time they have to enjoy. So please, I call up the fans, not only Bungoma as the area, but this is about Western Derby because it is beautiful to play at the Derby, and we are playing it at home. Tumejipanga kwa shirikisho ambalo liko mbele yetu, ambalo ni baina yetu na Vihiga Queens. Hii wiki morali imekuwa juu, wachezaji tuko juu, yani training hakuna mtu analalisha. Tunakuja in numbers. Ona morali yetu iko juu. Pia vile tumeona kochare wetu. Unajua siku njema waanzanga asubuhi. Vihiga Queens washacheza international, na hiyo sisi international unajua inakuanga tu ni jina. But sasa ndio sisi. Unaona? Sasa hatueni na jina. Sasa tunaenda na current vile tuko sahi. Tim mar Kenya Harambee Stars nobago orako margi e piny mar Morocco motelo ne tugo mar osiep e kindgi gi tim mar Chad ma ibiro bagi alap ma Marrakech piny mar Morocco odiochieng' makinya. Timno mane omolo e pinyno mar Morocco chieng' tich adek nodhi nyime gi timo ikruok margi ka gin gi geno mar yudo loch mokwongo nyaka ne kocha manyien Benny McCarthy chak tayo timno. Jogo matayo tim mar Harambee Stars okwayo jotugo mane okoyudo thuolo yuoro e tugono mar osiep mondo oti matek giyud thuolo mar donjo e Harambee Stars motelo ne tuke CHAN mibago dwe mar 8 higani. We have selected the very best at the moment, and of course, as the coach said earlier on, there's more room for players to come on board. So the ones that have been selected this time round have got a very, very good opportunity to show the coach what they've got, so that they can be part of the team going forward. Sisi tuko happy, tuko na umoja na tumetrain kwa pamoja, tunapendana. So sote tuko hapa ku represent our country, na hakikisha mashabiki wetu kwenye mpo tutawapatia hiyo results yenye umetegemea ama mnatarajia kutoka kwetu. Nyakora Mugajuanga gikanye mochopo gode giko mar weche manyien mag ang'ich welo midhiambo makawuono asoma nimo kukum ote ma ochwalo no achiel kachiel kapok waloro akuku otieno mar Thimlicho Hinga Migori County nyisa ka ni Joyce Adiera ka dhano nyalo bedo gi hera ma oganda kaka Jodin Salama nyiso gani to onge kata ng'ama nyalo nego wadgi kwe mor kod hera mondo omedre. Samuel Achenja mar Awendo Ramogi TV ler ahinya ong'isa ni mos na babana Paula Mbala. Jaduong' Patrick Awange kanitiere Ugenya Yenga bende wacho no yo makare erokamano ahinya John Waweru Ouma kan Kaloko Beach Sindo Ramogi ler Sindo Ostinoyu wacho neno news maler ka ne chuny boma ma Nairobi. Nyakora Ramogi Ajuang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Warom kendo kangoromo kanyo sadek e weche manyien mag oimore. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Belinda Phillips.